Apani mana manyoro. Puonj ma Obado kinyalo ketie pichano. Ineno picha mwaneno kanyo. En picha mar Jalang'o, MP ma Lang'ata, to gi Raila Amolo Odinga ma en jakom party leader mar ODM. ODM. Ting'e ni picha ni kanya nene gimomiyo adwa ni wakete oyudo ka nitiere group moro ma WhatsApp manye wantie manya ng'ato nyo omoke lweny gi kit siasa ma Jalang'o goyo mowacho kaka Jalang'o ng'ama rach, Jalang'o ok onego yiene ulose kata kuma oganda nitie. To kapok otieko seche 2 to picha ni owuok ka Jalang'o obet gi Raila Amolo Odinga. Ok en kata Photoshop. En gima nyo otimore nyoro e od mjumbe ma Saboti Caleb Amisi. Ma e nyiso jothurwa kendo adwa ni jothurwa ong'e ni pogruok e paro mar siasa ok en sigu. To bende kik ikaw lwenj jasiasa ni dwa kete chunyi ni dwa goyo. Nikech ng'ama nye wacho kaka Jalang'o ondhoga oganda, Jalang'o timo gik maricho mok onego losne. Koro sani owinjo nadi ka koro nyo oneno pichani? Ka Raila manyo wacho ni Jalang'o chayo obet gi Raila kendo gigo mbaka ginyiero. Pogruok mar paro e yor siasa ok en sigu. Nikech kata ka iwinjo ka Raila Amolo Odinga nyo owacho maber to William Ruto bende confirm ni ne girado tich abich gotieno ma gigo mbaka Mombasa. Ting'e ni samoro jowa mako ga gini matek ahinya. Gavana ma sani koro Senator Jackson Mandago ndalo moko nokoni gig siasa gi kik iketi e chunyi ahinya. Nikech inyalo keto gi e chunyi ahinya to biro bagi mbele ka. Ka ng'ama ni mako godo sigu cha ema koro idhi yudo kobet kanye e bedroom kuma koro ikono noninde en ema koro yawnu dho to koni in ogweno nind ka in VOJ bed ka Roselyn in bed gi ka to nimako kode kuot mok idwa kata nene. So en puonj ne jothurwa siasa ok en sigu. Pogruok mar paro e siasa ok en sigu. Kik mak ne ng'ato tong' ni koro idwa chuoyego nikech gima owacho ok berni, ok mori, ok olure gi kit siasa midwa goyo. Erokamano. Erokamano Fred. Adumi